Riwruog mine ma Kaluo ma ong'ere kaka Nyinam owuok oko mar kwedo paro mamoko kuom jopiny bago chano mar bago godo ng'anyo rapar mar Sabasaba odiochieng' makiny. Giwacho ni ng'anyogo nyayo mana tulo kendo kelo lal. Mano bende paro mochiw gi moko kuom rawere mag Mbareny. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa leronwa moko kuom mine ma otisore ni Mothers of Kenya togolo ywak bang' kweth moro monjogi kane gichiwo twak ne jofwambo mar kwedo obila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. E kinde ma piny Kenya pod temo tieko adhonde mane owe gi ng'anyo mane obagi tarik 25 dwe mokalo, oganda pod rito neno gino ma tarik 7 dwe mar 7 biro kelo, odiochieng' ma bende oseketo nyong'ong kaluwore gi moko kuom rawere ma osebuogo bago ng'anyo. Kama gitimore, moko kuom jopiny to nigi paro mopogore. Riwruogwa keini maluongore ni Nyinam bade ma Nairobi ne wuok oko mar kwedo ng'anyo ma kinde ka kinde ma giwacho ni kelo mana lal. Giwacho ni nitie dwaro mondo jopiny ochiw luor ne sirikal kendo rawere bende owere gi dhi ndara kendo manyo yore opogore matieko ywaruok. Sirikal nyaka miluor mondo sirikal otinwa kaka jopiny. Sani gima koro wakwayo, wadwaro ni mondo nyithindwa owere gi weche mag maandamano, mag ketho gik moko, giduog mondo gibed gi sirikal piny, gitim godo dialogue mondo giwinjre. Ka nitiere tije ma sirikal ogolo ne oko mimiyo vijana, mondo vijana oyud tije mondo ng'wech me barabara ni orum. Wakwayo ni jatelo ma marwa, men President William Ruto, ochung' kod minewa kendo ochung' kod nyithindewa mondo seche ma tich biro chopo giyud tije ma ginyalo yudo mondo giwe wuotho e barabara. Minego oko nigi chiwo sir ne obila kendo ni kaka obila go oko oningo bed ni tiyo kod teko mathoth e gayo jong'anyo, kaka jong'anyo bende oningo chiw luor ne obila. Wakwayo niya, nyithindo manitie mawuotho, polise be gin mana wegewa, polise bende gin mana minewa. Wach mar tho bende watamore ni nyithindwa mondo kik negi, polisi bende kik negi. Wach mar nego nyithiwa, hinyo nyithiwa mondo ginene, nikech wan e sirikal sani. To komachielo, moko kuom jotend jopuonjre mag mbalariany bende wuok oko mar kwedo ng'anyo maliekore ni biro bagi odiochieng' mar Sabasaba, ka gikwayo rawere mondo obed pacho mondo ne ni lal ma oting'o tho ok oneno. Kiny yude wate odong dala otim gima useful manyakelo development e Kenya kae. Jomoko tiyo kodwa marach. Kaluwore gi gima notimore last time mar ni nitie nyaka nyithindo manyiri gi joma mine manoroch ratichgi. Daher wacho ni wamanye yo moro kaka joma tindo mwanyalo solve godo issues wagi. Ma wanyalo kata bedo piny gi jotendwa gi to wakono gi adier ma indie shida mwaneno to waneno tim kama nikech chocho ni we have the ideas. E kinde go, riwruog mine maluongore ni Mothers of Kenya ywak ni ne omonjgi kod kweth mane omanore gi lweny e kinde mane gitwak gi jofwambo e log tich mar riwruok makedo ne ratich oganda mano Kenya Human Rights Commission e boma ma Nairobi. Twak margi ne menyo kwedo tim mobila tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. I don't know what kind of church that is, because Mimi, we are coming there to hold vigil, to pray and to ask for peace, to ask for our children to be left in peace, and what we met with was complete violence. Hata mna aibu ya kuattack anaita 9 years grandmother ambaye tu makosa alikuwa amefanya ni kukuja na kushow up kwa wale wa mama wengine na wa mama wenzake. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.